Jatend piny Migosi William Ruto ne otelo ne nyasi mar dhialo odiochieng rowere e piny mangima kata World Youth Day, mano ma bende nobagi e mbalariany ma Masinde Muliro e boma ma Kakamega okinyi ma kawuono. Jatend piny noten kod jotelo mamoko kama oting'o jatend migawo mar tuke Salim Mvurya, jatend migawo mar riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya kod jood bura mawuok Imbo mar Kenya. Ruto nowacho ni odwaro twak kod rowere kolero ni odiochieng dhialo rowere en mano ma bende chiwo thuolo mondo mi twak obed e kind piny owacho kod rowere pacho kae. Ruto bende nokawo thuolono mar dok ne aguluno mar Hustler Fund. Making it the single largest program of its kind. Of this, 9 million are repeat borrowers, a powerful indicator of sustained trust and tangible benefits. The fund has so far disbursed 72 billion and mobilized 5 billion shillings in savings. One of the most significant outcomes has been credit empowerment. Through the Hustler Fund, 5 million beneficiaries have improved their credit scores, a game-changing development for young people who previously had no credit history or had been blacklisted in CRB. Many are now eligible for larger credit-rated loans of up to 150,000, enabling them to invest in stocks, equipment, or business expansion. Ruto lero ni kachop dwe mar achiel higa manyien, kwan jopuonj ma sirikande biro bedo ni osendiko biro bedo kanyo 100,000, ka owacho ni ma en yo achiel mar jiwo weche mag somo e mbalariany mopogore opogore pacho kae. E wi wach mar tije, olero ni